mar mondo biorom kod gi penjo enene igwenyo gi koso oyo Odede inene machal nade. Nitie gik moko ariyo manyalo timore kanyo. Magi gin officers to magi be gin officers, gin gi their chain of command, gin gi ranks gi mopogore opogore, mana kaka iwinjo ka owacho ni Bwana Onyango en jalup jatelo mar DCI ma en Amin. Samoro okinyal bedo gi thuolo. These are ranking elected leaders man gi following bende. Samoro okinyal bedo thuolo kaluwore gi kaka structures mag tiju chalo, kaka jalup mondi rom kodgi kane gibiro romo gi jatendi. Samoro dipo ka en mana weche mag kaka opang tich kargi kanyo. Nyaka samoro yud thuolo rusa mar romo kodgi ka isepenjo jatendi, ma jatendi owacho ni yes, kane gibiro nena to ana onge, agonyi thuolo rom kodgi on my behalf. Samoro kinyal kuonde tich wang'eyo, kata Orengo James ong'eyo, en ng'ama loyo, Babu Owino riek malich ong'eyo. Samoro magi to koro biro mana nikech frustration. Of course, kaka ja Kenya ma dwaro service to onengo be ni at least iyudo ng'at matiminade ma mi the service midwaro. Kane en idwaro more information from DCI to onengo obedi, to kata mana DCI magwa onengo wabed jok mar civil enough ma kaka Mohamed Amin onengo bed ni sani either osendiko barua to reinvite Mheshimiwa Babu gi Mheshimiwa Orengo omigi date machielo maginyalo bire maentie mondo romo cha odhi nyime otimre. To konengo bedni bang' mano that thing become now a political issue makoro nikech gima en ang'o makoro dang' wa discuss kanyo kapok wawinjo bende Koramin gi jalupne ni git ang'o momiyo ne ok ginyal romo gi jotend jopiny Kenya moyier gi jopiny, nikech Babu is representing a community, mano dhi oyiere. Orengo is representing the entire Siaya kaka governor. Kanitie issues magin go monengo gi discuss, purely onengo bedni Amin ng'eyo ni ma is service to the people of Kenya mano oyiero Orengo Siaya to give the people of Kenya mano oyiero Babu. So on behalf of Linda Mwananchi kagidwa gore ne ratiro mar jo Kenya, mano to wan waonge go gi problem kabisa. One problem chopo mana kwadok e chama kocha gi gik magiyuare gi chama to gi kaka jomoko me chama nene to kogike weche mag gorruok ne ratiro mar jo Kenya. Kanitie jok ma oketne gi charges ma ok owinjore, ma ok ratiro, go ahead Bwana Babu, fight as much as you can mondo jo Kenya oyud ratichgi. Orengo sebet e that fight all his life and we appreciate. Omed gore kaka nyalore, but kik wiye wil gi Siaya nikech girwa ma Siaya cha be ber kik owe. Mana kamano bende ong'eni bende James Orengo men gavana e kaunti ma Siaya bende otieno manyoro ne ntiere Jeff Koinange live